Chenro mag oro kwayo ka achiel kod chwalo oboke ne jogo ma olap dhogi ndong' ne kom mar spika e kaunti ma Migori ma yiero mare ochan tarik 28 mar dwe ni orumo. Tendo burani kata kamano pod otamore golo ler ka otenore kod kwan jogo ma osechwalo obok mage madwarore. Joji mang'iyo moko kuom jogo ma osechwalo obokgi ne komno mosebedo kod siasa kuom higni. Od bura ma Migori yiero spika manyien tarik 28 mar dwe ni ka nyaka sani chenrogo mag oro kwane jogo ma olap dhogi ndong' ne komni koro rumo odiechieng' ma kawuono. Od burani ma Migori kata kamano koro pod odai golo ler kuom kwan jogo eko ma oseoro kwayo margi ni lemoni mar spika mar od bura ma Migori ma yiero mar ibiro tim kod MCAs 59. Ng'at ma ibiro yiere lemoni mar komno mar spika tarik 28 mar dwe ni dhi bedo spika mar 4 mar od burani ma Migori nyaka sirkand loch gwenge koro chakre. MCAs wach ni gidhi yiero spika ma gin owuon ema gidwaro kendo mano ero manyalo tiyo makare. Dwaro ng'eny, gombo ng'eny, jomoko wacho ni gavana nigi interest, josuna nigi interest, jo party nigi interest. Interests nyaka beda duto te. But ultimately MCAs among bro make that decision. Wan kaka majority party wadwaher ng'ama otegne party kendo ng'ama nyalo konyo party e wechene mag dongruok. Yie ni aspirants duto te obed gi freedom gi bet gi wach mora mora e chunygi ka giparo ni ratiro ok dhi wuoke. Aparo ni wadhi yiere yo makare to kaka wan MCAs wane mwadhi yiero wakwayo ni public obet gi allegations mang'eny. Spika no manyien dhi kawo lemoni kuom Charles Likowa mabende ne othich oko e lemoni tarik 23 mar dwe mar 4 mar higani. Ji adek mane osebedo komni mar spika bende ma Migori gin ma oting'o Gordon Ogolla, Boaz Okoth kaachiel kod Charles Owino Likowa madutogi ne opudhi kod MCA kod keth ma opogore ma oting'o mano matiyo marach kod apises maggi. Penjo maduong' en ni jogo ma osebedo e komni mar spika moko osebedo katiyo makare koso MCAs ema nitiere kod korgi moro mok ong'e kod oganda. Moko kuom MCAs mar bende ma Migori kawo telegi kod jatend kweth maduong' e bende ma Migori kendo uma wacho ne spika go ma gisebedo ka giriembo moko osebedo katiyo makare kaka gidwaro. Wasewilo speakers to Migori wa mabor, Migori sewa mabor ok dipime kata gi Siaya. Nitie gik mosebedo katimore moko ma samoro ok di understand. Koro wan gi geno ni kwa yudo speaker ma nyalo ng'eyo kaka nyalo konyo the institution mar assembly mondo mi embe obed system manyalo konyo Migori as a whole. Omiyo patch MCAs naneno kotegno kendo giwuok ni gidwa yudo ng'ama nyalo biro kelo lokruok. E seche ma bende koro gidhi yiero spika manyien, giwacho ni gintiere kod geno ne gidhi yiero spika no manyalo tabo ne yono mowinjore kaachiel kod mano mawinjo ywak mag MCAs. En koro nyaka bed ng'ama nyalo bedo gi ji duto te ma ng'i maslahi mar ji duto te. Omiyo wan gadier ni MCAs wadhi yiero spika ma wang'e ni biro konyowa e challenges mwasebedo go. Wang'eyo ni wadhi yiero spika ma competent madhi make sure ni assembly oringo makare kendo kaka wan MCAs wadwaro ni this time wabed gi spika mobiro tiyogo maber kaachiel gi gavana wa. Moko kuom gigo ma MCAs osebedo kawacho e seche ma giriembo spika en jogo mosebedo ka giyiero kono mar spika ok osebedo katiyo kodgi makare kendo moko osebedo katiyo marach kod omenda mano. Jojo Ramogi TV. Kendo kama nanya Jojuma kendo tok lipod wadwani mondo mi wakaw yweyo machuok